kitambulisho. Masani kodi mpaka sani wayudo wasemiyo ji madhi mana 200,000 kitambulisho. Nang'o? Ka in rawere matin, mondo iyud tich idwaro kitambulisho. Namba mar adek en kama full kendo. Shida man go ka en ni vijana gi onge tich, rowere gi onge tich. Rowere onge tich, chandre. To mondo okonygi, iyudo ka e county gi nitiere chik mafulo niya 30% mar procurement omi rowere to ok gi rowere kanye ok migi. Koro gima wajogo ni yande ere kaka wan gi good constitution to ere kaka inyalo kony mondo rowere gi mondo oyud tich. Koro mano e shida ma wan go. To kaka Shofco gima watemo timo en ni watiyo gi sirikal kaka sani ka watiyo gi county mar Homa Bay kod gavana ma ka moluongowa kani mondo wakony vijana ma sani wachulo nyithindo wamiyo pesa mondo ochak ohala. To vijana bende obed joma bende tiyo matek. To ma gima lit na aliyo abich en niya ni e Luo ka wahero siasa. Obed kijana kobed e kona en siasa. Mondo wakonyre, siasa ndalo migo kura. Vijana mani dala dhi e puodho. Vijana maonge tich odhi ka Shofco. Shofco sani ni e Luo te. Asekelo Shofco from Nairobi. Ma sani Shofco ni kamoro amora e Luo land. Iwinjo koro mondo okony vijana oyud tich. To kok wayudo tich, gima timre Kenya ka tek sani. Nyithindo gi biro dewa. Ok ni wakonyogi, wabe wakonyre. Sama rawere dhi maber, gweng'no dhi maber. Sama gweng' ma nyithindo ma rowere onge tich, gweng'no ikwalo gwendi, dhiang' ikwalo. Koro wakony jogi mondo Kanyo ma penje wacho ni en adier ni chik mar Kenya wacho ni 35% mag orak onego bed ni sirkande mag kaunti chiw ne yudhe mondo giyud kaka gikonyore. To wasebedo ka yudhe osebedo ka ywak. Ang'o kuom ranyisi ni e tenda kata orak mar loso apaya to en gi lwete nono. ID bende koni thoth yudhe pok obedo gi thuolo mar dhi kawo ID. Ere kaka wang' odhi e thuolo mar timo oro kwayo mondo mi oyud orak ma kama to onge gi gima onyalo dhi yudo go orak ma kama kaeto ID bende onge go. Ang'o monego bed ni itimo mar neno ni sama orak obedo to yudhe bende obed gi teko mar oro kwayo mondo mi gin be giyud gima ginyalo timo moloyo bedo abeda kaka iwacho ni. Wuod ifulo gima ber kanyo adiera. Iyudo ni an achich, an achich ni jotelo ng'eny gi onge gima timo. Ging'e ni rowere gi onge kitambulisho, rowere gi onge pesa. Koro gima timre to